na kaka oseike. Kao kamano wadhi nyime kama Spika mar od bura mar senet Amason Kingi oluongo romo moyiedhi mar senet chieng' wuok tich tarik 26 dwe mar auchiel higa ni mar twak ewi bura mar thicho ko jalup gavana ma Siaya William Oduol. Ma biro bang' komiti moyiedhi mar od bura mar senet mane ochuogi mar winjo bura makamano tieko winjo bura no odiochieng' manyoro kama William Oduol ne ochopo nyim komiti no kendo pedho neno mage. E oboke mane ochwal ne ute fwamb weche, romo makamano dhi timore od bura mar senet kochakore saa 8:30 odhiambo mane chieng' wuok tich. Senators dhi kolo report mar komiti moyiedhi mane nono bura mar golo e apisi William Oduol. Senators nyalo goyo ombulu mar golo Oduol e apisi kata wito oko bura mar golo e apisi kod od bura ma Siaya. Ramogi kawadhi nyime ni jaod bura mar Arieda otiende